kore dio dundi kani. Kwani podi yo wanga nya arese chikanyaka sani. In ni kiani leo chunya. Do in ni shungorina. Atoti wachi ni okadwa. Do chunyi tile wale watu jidogu winjora winja. Koro sani dwa wacha. Kopo ni en wach pesa ng'adoko. Ok en wach pesa. Chiemo na saweyo ni wach chiemo na an adhi chiemo hotel go wadwa. Mabe wase chiemo wayieng, arito saa pacha kadhi chamo hotel. Wach waduri logo chunya ma to ok en wach chiemo. Anang'o? Wach piyo piyo adwa wuok. In fact en be ma ite kae. Odhi marwakore. Wach ken wacha. Wacha. Kendruok wacha. I knew it. Kalore kake jogi ne wuoyo. Kata Ramanus ne tama. But ma gima naseng'eyo. But how? Ramanus ng'ama duong'. How will people in the village talk of us? Our father was a very respected person, and I too. Odwa no wuonde nyawadgi. Tamu dona team negi maber. Ma, this is something impossible. Mok nyalre. This guy is living a very fake life. And I will do everything possible to get the truth. There's no someone to be called a brother. Hey. Koro Tiana, oseridore na. Dhi chuna ni koro ibiro bedo kamano. ID namba ok iketo ka. Ntie, ng'e maber. Okay. Eri muchakore gi 37 ni? Ai, mane. Kar un nyithindo matinde. Wano kine kama wachakore gi 11, jodongo machon. Mano bok rach. Ok ni ok rach, bera. Anyway, koro, ene mang nomi program ni kichene mungi tije magot. Once ni anasetiyo kodi, an gimoriwa kodi, nitiyo maber, mene mapuodho nitiyo. Abo tiyo maber. Gimsara. Kende mane gimoriwa kodi. An ok danga pengi gimo owacho nikech seri, en nyathi achiel mana kineneno to mama gi onge. Mama gi nowuok odhi. Akodang'e kuonde manodhi. Asante chief. Asante. Wego chongi piny. Koro sirikal oseng'eyo wachno. Asante. Erokamano. Koro ng'eni tich idhi chako mana kawuono. Achako kata mana sani. Achako kata mana sani. En mudhi mi program. En mudhi program. Asante. Sawa. Sare. Nyathewani bineno ka life ne dhi bedo maber adier. The life is good already. Nyathewani kaka ineneni. To kwani chine na. Kaka Eli oliedo masani akia kata ni Eli oliedo nang'o jo kama. Oliedo nang'o yawa. Dong Eli nang'o. Kwani Eli ok ineno wi Eli? Kwani dong aneno ko liede kinyosi ya kosiedo nang'o. Dong aneno ko the kind of the style. Ma Eli tiyo liedo ma yawa. Mata be kaka idak. We anyisi. That is what we call a stage. Stage. Everyone must pass a stage. Even you yourself, you passed a stage. Lakini mara no kaka mar Eli ni. Eli rach, wuon Eli rach to kibiyie. Ibiro neno mbele, Eli rach. Yawe poka nyisi picha na ndi picha mana koka kijana. Amina lila used to nini? Koro matinde ni Eli okawi. Ok no kawa. Ndi kaka style ma ng'ato nyalo liedo. Ngima miyiero. Iwinjo ngima miyiero. Bora nyathi odak maber, onyalo timo gik maber, duties go nyalo timo maber, that's no problem. Wuon Eli ing'eni kaka aneno Eli, Eli nok en kamacha. Yare tine Eli nang'eyo madago kata mane wan Dubai kucho. Kata ka Eli ne wuok kucho ka koro biro koni. Dong ineno Eli kaka nitie. Lakini nyathino oruenya machok nyathina wuon Eli machok nyathina. Eli oseketh machok Eli. Ni kareno ka walo chako maki. Ok ni walo maka wuon Eli ibiro neno Eli mbele kae. Ibiro neno. We don't have another child. It's the child and the it's the only Eli. To nyaka sane nyaka obed ng'at moma straightforward. Nyaka imbi ikonye kikone ni Eli luka tima bed kama ok ni in Eli olielore gi style maneno go manija kucho ya wajo mamaji ma pesa e chiro ka wuotho to ok nyakwero nyathi wuon Eli. You post score apenji. In kore ineno nang'o?
Eliot kuongo liel gimoro manyalo miyo ji heshima e dala. Koro akono liedi. Corneli Oliedi. Oh, wayo dong aore. Corneli Oliedi. Okay. Atoti, sani pod wana osiepe. Pok wakendore. Temi tima kama, ithianona. Ne adhi tedo. Ka wakendore, Joma kata ne mane chwanyruok mana sekalo. wach bro. Kare isetieko. Asetieko. Irudori. To wadwa. En ang'o madhi mbele maba kawi ng'aja diri ni ang'o matimore? Mago werigo. My friend, don't have to be like that. You have a wife at the village. Koro Par kaka babu en ng'amuluor. Ang'amusomo ma ji ong'e ni jalweny kamoro amora madhi. How do you think ipani ji dhi ka wanade kopo ni wadok to iwinjo ni gima chal kama timore? Bro, ok en koki parono. Ang'o madhi mbele? Last time napenji wach ni timo na kama awinjo donga winjo gimiwacho. Ang'o matimore? Otek. Nyisa en ang'o? Ok en wacho kalo kanyo. En ang'o? Otek matin. Man cool. Donja ba. Donji. Wabro wacho wachno wang'e. Man cool. Ma wadwa. To en do wuoka ya. Di wuoka. Beda. Adwa kama na kawo gimoro koka biro. Beda. To kwani. Ramanu. Ba. Wabro wuoyo ba. We wach wuora. Genda nek mama udoko nyuoli. Tini kare nitie kaka nitie. Mane wadwa maduong'. Mane wadwa ni nyichi ngisa. Ya isidi biro. Biane ka, biane. Ai. Seri. Ai. Wachana baba. Iwa gi akuma ka mbele wendo kama lich kama nang'o. Nade. Ikuodo wiya ya to jiong'e ni an sirikal e gweng' ka. Atema ang'o kendo. Donga na penji mana ni dongi ndike nikech neno kaka sechandra minga yawa. Andiko nigo? Ng'eyo muka ng'eyo ni tija ot otimo design e ina mar. But anene ober odhi timo. Obiro timo. Ifeni kes ni gimoro amora gwenyore ot ka. Kata lepa. Karati mabro go kode ano kang'eyo. Adong kendo iketo koro ber ya. Samoro ne nyathi manyako ne onegi sida moro kinyal ng'eyo. Mondo ne ng'ato wuothi mamany tij ot. Are mandiko joma negi sida. Dong koro mang'eny to ko kik wadonje. Dong iseyiene. Yie ta seyiene. Koro ang' mi program ka kitimo. Amiye. Ata wuok sani kaka unena ni. Amiye sani. Doga gine ne program. Haya. Sawa. Mani kuno. An gi sida. Bende atoti odwa mi wachwanyore go wadwa kai. Atoti no to kendo chako sieko gi kanye yawa. Wacha atoti no. Atoti bukore ni odwa ni wakendre bwana to wadwa na pone ka bwana. Mano ya mayo. Ipane watem ne ang' adier. You know what? Adhi deal kode. An ok anyal kendo atoti. Bende atoti orido ne wadwa kama wadwa go chiemo. Adhi achiemo go wadwa ote. Ne, miya tijno. Apano fwenyo kamoro. Man kolo. Nyaka inona atoti. Adwano lowe in and out. Lakini wedeyo. Ang'e gimomiyo kasore mondo akende. Inde ineno yie atoti cha. Chineni kare nitie kaka nitie. Achich. Achich ka atoti. Story bor kae mako chak go. Ndala adek. Etimo nang'o? Mayo ya manus yawa. Mae sama koro adwari. Bende chalo koko wadwa. Anyway, watem niya. Wadwa ni wadhi ir negas. Wadhi wasiem ni nini. Kiwuok kode kotang'. Mano intelligent bwana. En wadwa ma jalweny mana ng'isi cha. Ing'ena nene. Kata kit kako rwakore. Ng'ano ok jaka. Wach bwana. Mani golo. Iwuotho kitang'. Lakini atoti nyaka wanon wach. Nyaka wang'e ma wachunge. Inana luoni ge. Eli ato kata kana biro dala kai. Kata ka baba udok ni. Lakini anti mako dhoga nyathini. Nade ya mama? Nyathini mako dhoga. Mokwongo
liedo miliedo no ete miluonge nang'o? Ma. Ma Marina, lielo Marina. Marina. Eli. To Eli gige to lielo nang'o yawa? Magi e swag masani. Ate swag masani? Lakini Eli oto na yudo ka ler. To tienge ni inemi iywe mifunde kama koso nitiere. Mama do ng'enga kaka tija tek. Yani as in un hard working. Nyaka make sure ni kumwa bete ler. Ino kata kaka ayo counter kumora mora. Ingeni kata dot kacha kana donje. Ado ka compound ler, kumora mora ler. Kuri ngeni achich awacho ni yawa to Eli ni. Kaka nok en gad working jonja. To ang'o mo odonjo ne matinde oler ma Mama bini piny masani nyaka ibeda beda hard working. Bini ji ohero jok moko ma hard working ma nya timo gimoro amora at every time. But anan kaki miya tich no anya timo ni without any hesitation. Mano bereli. To Dubai kuma no aecha. Lakini baba uto aneno ka ng'at mo manigi wich matin. Aneno ka en gi wich ok wich ahinya cha. Kanyo ti donjo ne. Lakini ambe no ka aracha ahinya na yiero ng'at moro ma at least nyaneno. Baba waneno ka project moko kacha oloso. En gi kidhi Dubai yo north kucho. En gi project moko ma gik moko go nego tim. Makata in angeni kwadok mana corona ni mapod oketo wa piny. Ta wadwa ni wa travel uruate. Kata koro ka jetiche mwa biro duoko koni. At least imbe imak moko koro wa grow. Waket business no grow. In fact, family business no aneno ka ber nikech kata ambe nanga gi project moro mar gwen mana koni cha. Jo broilers biro ga to kaw gwen to tero oko. Kata inno kaka ichako mar gwen no manok te koro wamanya ng'ate gwen kai. Alafu wakelo to ng'iyo mago to in wakawi aka watu adhi Dubai direct. Mano ber. Aneno ka idea no ber. Onego acha kwako ni nikech ang'eni baba be dhi maber kod. Baba dhi maber. Alafu nitiere nyako moro ka Eli. Nyako no aneno ka smart na but mano to bro wuoyo bang'e. Mama kanyo tigonga ndipo. Hapana Elizani imbe. Itemo wingi wachako chon. Kwanza baba unoyuda ka poda tin yawa. Natin kata baba unetin kikipani dende no nen go. Baba unen ng'atin. Koro sani to ada dhi oko nikech wan ga gi choreography moro mano atimo to koro again by time. Dala dhi maber. Dino kaka pidho yiende lum ni fine gimoro amora sawa. Lum to dogi beti. Lum ko dogi bedo fine to dala ka jiwo nang'o. Ineno wache gine ni. Ngeta doko sino na otiyo nadi. Ngeta chok dogi. Macha bana ngata pokoloso kata ndara bwana. Ngeta pokoloso ndara. Ya ndara dong nyocha ya chiro gi apiko. Bana ngata kendo baro kode kudho bwana sai. En kosedo kwato Nairobi. En di Nairobi. Mata ai. Gatina tafundi. Ani na koro sani. Ani ko mamu complain sana bana wini to angamu ni mdodo to piny mali. Aduoke. Madi ng'enya weche youth bini as long as ni watimo gik moko maber. Isedo nyathi moro dong. Baba kanyo to. Kanyo. Ali kaka ni wone. Isedo nyathi moro dong. Koro bini tieto ntie matoya. Tieto ntie. But abro introduce soon. Mondo ibine kaka amba roll gi nyathi moro maber. Onya kaje. Amacha. Macha Siaya. Nyasai kar kanyo Siaya duong. Siaya. Ai bro koro ineno mipenja go. Kenya ko Siaya. Nyanya to kika yudie. Ka ugenya to sawa. Dong enena within Siaya county. Siaya dong warwano kwera kata mana an. Kini ina sani ko nyalo bedo magenda. Ok ni nyanya nyero sechete. Warano kan nya Siaya. Ino nya Siaya. Nya kia kune. Nya kia. Giado chime. Kia nya Siaya nya Siaya. Kia ni nya kia kune. Kia nya chula kia kune. Kuli wa. Giado chime tol. Ogni giado chime tol. Habits. Habits gi. Mwanamke ni tabia. Sawa. Tabia gi richo kadwa. Kanya winji maber. Unless ni go dalani. Sio hapa. Ingine ida wuyo kanya marachi sana. Okada koso ni. Ingine kata mamu se complain about inside. Ingine chala gimodoka I was on your side. But ano kichako wachine kini nyasi okadwa. Kinyalo ka onyako kata manyango maka. Area ka obedi kata nyacha bera ka. Area ko yugis but nyiri maber man kita maber. But yes. Ogni dhi manyo ng'ama chwe
Idhi ere. Mo, gemna ne mo. Gemna gema mara. Dwara mara maduong'. Mato mama mane ni yawa. Konya gi wa mondo akaw gik moko. Kwani ne minyipo kendi. To kane ma iyuda nyaka sava fast. Eko kibiro ti iwacho mi. Pesa ni e maber. Ok ni pesa ni. Koro we otie koda. Jaduka. Gemna Movit. Ne nyako. Ne wena ko jaduka mo konya gi tos maduong. Gemna Movit. Gem ne tos odhi. Aneno ka wiye chikore mo oingo wiya. Mina mok ing'ena kia ni chal nade. Iti chal nade. To ka chal inya biro yudo ng'ato kendo pare ni kikipim wiya. Kikipime wiya. Oking'eya. Timidhi. Yawa joduka moko chal nade yawa. Gemna sweta chiel. Adhi kuma dhi. My agent number. Sawa. Aseoro ni agent number. Okay. Kidonjo kanade bwana kaka chi. Kau kudonja oya. Okadwa ni. Kok baf bwana ini nga. Adwa ni chief. Kaka tipo kudonja oya bingeya. I'm from Dubai. When kaji ulura kadisi. You cannot just enter that way. Do you know where you are? Wait. Kau cannot luen. Ruto koji. Kau kau luen. Beda na pin kwan. Beda na pin. Ojana. En wach mane miyaw luen ni dala. Don't call me Ojana. Do you know who am I? In nga. My friend, I'm an ambassador from Dubai. Ango mukeli maduong. Why should you allow your servant to harass me like that? To ngiri ka serikali okinyara Which serikali? Even me, I'm government, my friend, of my own. You can allow such a stupid man to harass me like this. Okay, stupid. But don't agole Mugo isa. Nyalo nyone katinga. Kar wach pare maduong mukeli. Nyalo nyone katinga. Koge na somo karate. Ako kana nyalo kwaro magoy maraj. I'm retired. Fisa. Wach mane maduong mukeli nikech abiro gi big projects to kinyal project. Akelo projects ma from Dubai, akelo ka artist mo mi introduce nu to ikwe timo leni me garo kuni ne magita na gimwadwaro we goro lwenyi ngada akelo na wich maduong ro kala ko pa demo nesu kike chwade in gi project ai namake. I have so many projects ai namake kich community ndo wena kunyo pika dala nikano wena kunya chiel. In fact, I wanted to start from you. I don't know chak karikai kwa dala. Chaki. En itiyo gi NGO. NGO manade? NGO, what is NGO? Andena mo duka. Macha duka moka chaka dhiye. Eni duka inako nyalo kona nango. Eli atwani rai duka kwani jokoni tinde chal nade yawa. Anango. Achope duka rado gi mama moro akeni en nyaka akeni en mama ochwaka mae olalo obukoro dire to gima time onge. Okay, give me. Ina kono bukoro dire etie nini. Gikoro na masani ngeny akone social distance of wind ka. Nyako mo le tuna serious. Leo tuna ba noka bana nyale tuna ko leo tuna. Nyako Matinde jekena ngati. Yiri matinde kena ngati. Akieni en nyama igweka lakini oya area ni kataka beni nga kinyo mama no ema kadwa oya area ni kataka baba ngobiro eli anga bin baba ngutangi wiko explain male one ko masira mo makino beni ntie nyiri moko ma flabbergasted fantastic gikmadhi gipapa to girito go somo to ni so era do gicho kaka awacho flabbergasted somo to ni somo lakini nyako no wango ya inka gigi tere kitchen kucho abiro waloso gi keta kanyo maber en itiyo gi NGO. NGO manade? NGO, what is NGO? I do it direct. Magi gik man michwari. What am I teacher name chief? My friend, I deal with magi gik michwari. Ana number Raila bwana. Ana I call Raila direct.
Kigoch ne rai. Anyalo gocho ne direct. Kigoch no kendo ne. Anyalo to sel, nyalo top sel gocho. No buro no ma. Ane mo golo nananga. Dongoro yoro ko nanga, ane mo golo nananga. Ok ni ogolo ni ngani ne liete mane cham. Ko dole kata kedo koti pe. Gimite. Imo ko project go iwacho mar kunyo pi mar wachaki mar kunyo pi mondo idwaro gi there so many wachaga one by one iro kunyo pi dala adwa na kunga kunyo pi tichaki kunyo dala ni achaka kunyo dala na ichaki kunyo kanga what I just wanted from you and then a signature sign I just wanted you to sign after which direct okay koro gima duong bige gi kunyo to gikadhe lweta nikech an area chief to mae an marito location koro ka gikadhe lweta this is my bodyguard yes sama in ka kaki wacho ni ngama ngongono security jakwa ni security okimiya already I have the security bas in mokwongo timo makosa ere kaka inyalo kawo man from the bush an illiterate person ngani gore ango ingama chief sacho ni you are a government onogo beni kawo officials well trained joma reasoned not such people like this joma ai bungi di ko je bungu ni biro ne gengona kwa anyway wanyalo ngere nikech in gi project maber koro kinyingi luonga ni chief Ondenge adwuro bonyo konyuka dala malo ka pani ng'eyo koro yin san nyaka ni nyiki dhi Dubai isebudho Dubai koro kata nyingi wiyo wil godo ani luonga no Oguda TC Oguda OTC ang'ama jong'eyo bana nyingi karka ng'era te in ok ikede mikia to gi manga doreni in kede mikia in ok kede ngone ang'one for how jako tem ngone bongeni silai na magi man go dalana ngone otishaga en ga opanga an gi silam mingo kata mana gimo paro ngone an gi silam mi bayo no kata I can't even cook dano koso already cooked dano koso to kwayo ngone dano koso kwayo ngone mona no ba ko nyalo kata sati marwa kata lo neki mo nini mag luo koro timni achieve adwa ni mokori be manya isengi ngaman asengi gimi already I'm above you ingi makora nyalo mamili or just to sign because you are an editor get gini nyalo kun ko diye dagi koro ni mekori nyisa let me hear from you ikunye ko so konye ko konye ade kunye dala na iko kidwa kich adwa na chaka kodika ikunye koro pia chiel kikunyo nyalo ko pesa marom nade 2.5M yare na semi chief ile no bugi ni pesa gego nyakwa nyobi te wuto menjo touch ko mo to mai kwani wacho yene gigo mo sai iwi koro ni keep do nyathino wacho ni project mikelo no bera sawa wacho ni program ngich ngeni Dubai makoro ni kwachaki kori ikora mane ngini zero ni mano ngini half a million half a million mano makari mano pokoti ngara finishing iwinjo finishing pokoti to ngini school mamolo le bada na kete ibona ilo ni nyata nyata gile nini Ober primary school idwa ni kete ora na kete ngoro moro bote to cho nini manjile kona no ya kete school ne malo ni lungo na ngo ya achego bada na kete achie keti cool documents go iwuto kod ya sign gi kataka documents I can't give you documents for now I need my bed bidala na already you have confirmed I'm above you my friend kinga mod dala ni kinyi mod sign documents make sure you come by yourself kikitingini anga no kanya wuto go nyalo pade marai ndo hara saka mono kandala kanda kwate ya pata kikichwar gato box anyway pade mani ngi projects mabe ndo kata linga de kata simon ako jaman chunga mawuru siepna eno somo loka to yuti chigilo pesa gi mu wuothe pesa di pa man alfari ni no tomorrow wega